En county achiel ma osebedi ka yuago ne jotelo magi ok thor dhi ahinya e media mondo mi giwach gige ko matimore. En county achiel ma bende koko osebedo ka nitiere public service board mare mane momiyo ne nitiere wuod luo achiel wuod karachonyo mano chopo kanyero mano wacho ni okelo ket order tich maber ne jo Homa Bay county moloyo chutho. No wacho ni weche gi ko mag mibadhi otieko kendo dino rode magi live chenro mari mar kuku mar wach chieng tich adek makawuono ni Mheshimiwa Elijah DC Kodo talo mana penye ni to DC ni ere mna nyeng mere da coast ni sani Wood John mano nyeng kadore gi tich ni romo na tiyo chien serikal nitiere chenro nikech kuku mar wach gini en mar Lolwe TV talo mang'eny chako igana hadi sawa chako maber erokamano karibu machiegni Lolwe TV higani ere ma 2021 pok ibiro higani eri apodi. Yes, this is my first time. Ami thuolo mar moso ganda luma ni jadong. Erokamano jadong. Erokamano jo dalawa especially jo Homa Bay County kuom yudo thuolo matin ni ka watudore gi Harun mondo mi wawache matin e yore mag tije ma Homa Bay mag ndiko ji Homa Bay to gi tije moluwore gi tich ma public service board ma Homa Bay timo. Wachaka nyeri jadong nyaka bedi office en thuolo mar mnadi goro. Nyaka bedi office wasebero wadonjo dwe mar auchiel higa mokalo kawuono wan gi dwe mar ariyo wachako dwe mar adek koro that effectively wan gi dweche 9. Dweche 9. Ng'ato bro penye ni dweche 9 kore ka unedho pi usedonjo userie net pi uchako makore jadong. Erokamano wuod John. Aparo ni board ma Homa Bay no tiyo chon wanja wadonja kwa time mar 4 members no expire koro ne wa replace gi to nyaka ne wadonji adwa wacho ni kuom dweche 9 go ne wandiko ji 183 ma universal healthcare workers. Dweche 9 gieki. Yes. Wandiko ji 183. Yes. Mano wandiko kinde mar auchiel 183. Okay. Yes. Dweche 9 go wase promote ji 778. Kendo dweche 9 ni wase confirm jok mane tiyo to ne bonge confirmation on appointment. Yes. Ji 357. Yes, 357. Yes. Kae to dweche 9 gi nitie jok moko ma iluongo ni resignation. Joma ne nie e position moro to kwa ng'iyo to owinjo gibed e position pro 9 Designation. Okay. Igoli mondo mi igoli kama ni miromo godo. Ji pro 9 ga uchiel. Yes. Gato bro penje dong ne namba nero mar wachi ni designation ngin ji 196. Ngato bro penje dong ne mano ero kama kitabu ne nitiere kada mana lele nitiere ketika nitiere kama ko ne kode makare. Namba mar 96 neri en jo mani nitiere kuno mano nitiere masamo ne ngiko tich koso ingeni sirkal tiyo ni gik moko timo step by step. Koro so far samo gike to mage jok mwasetimo to pod wadhi mbele gi tich. Ji 183 gieki mane undike tich gieki no ka uthulo mar mnadi mondo mi magi kene ndike. Ne wachako gi dwe mar auchiel dwe mar abich watiyo gi actually abich watiyo gi dwe mar 9 par mundike ji 183. Ng'ato wang' nupenj ni fuok mane nitiere sama ne ukawo thuolo ne gin ji 100 fuok maro 183 jogi nondika na program iluongo ni universal healthcare. Yes. Ing'eyo ni the president mar piny through his agenda of Big Four kelo universal healthcare services. Yes. Koro officers mag healthcare workers gi ema they roll out the healthcare services to reach mondo chop kuom wananchi. Koro ma was a national program. Yes. To nikech health services is devolved, the county governments, the county public service board mane timo recruitment and placement. Koro pod to wan gi challenges mang'eny nikech ing'eyo ni jomoko retire jomoko bende tho jomoko bende we tich jomoko bende seche moko health services e county expand. Koro pod require to kaka gigo gitimore koro winjo bende watimo replace. Sasa midhi Facebook kata kiwuotho WhatsApp bono ka nying mar Homa Bay Public Service Board en gima
yot ahinya dhoji kendo indike mang'eny. Gik mindiko gin gige kuma mapako nyingwa ahinya. Ka usendiko ji maromo 183, usechiwo promotion ma ji 778, confirming ji 357, to kaachiel kod resignation miwacho ma ji 96. Lweny ni kar kanye, ang'o miyo ok dwar ofis? Lweny to onge, to ng'awach ni nitiere lweny moro ma ng'ato nyalo wacho ni ok dwar ofis. En mana ni wan kaka wan sani wan commissioners ang'wen. To kaka commissioners ang'wen, nitiere chon ne wan commissioners 6 gi CEO. Sama nwadonjo e ofis noyudo ka commissioner ariyo ni out of office, kendo nitiere kod processes moko. Koro wan ka nwadonjo to chaka tich. Koro wan kaka county to waonge problem. Case mane dhi mbele ne en case mane kaka board waonge gi tabu. Case mane dhi mbele ne case mane dhi mbele nikech commissioner kono obedo impeach. Koro ka gine gibedo impeach to ne gidhi e court. Koro court no make a ruling, kaeto county no appeal. Koro county no wachnegi ni mondo gibed out of the office nyaka case timang'o mara pili. Koro unfortunately commissioner wago moko neno ni ok owinjo bed ni watiyo ka gionge. Mano to adwa biro wach mar court order, wach neri mar migosi Ogada, migosi Odundo kachipora gi Collins bende. Kata kamano kapok achopo kanyo, seche ma usetimo tijni eri te, ang'o momiyo it japiny gigi kionge? Une ma pok udhi e media, une ma uleng gik ma utimo koso? Nikech chal ni seche mang'eny thuolo matin, to gima jopiny ni godo en sura moro mopogore ma bende mendiko kuonde mathoth. Ing'eyo ni nikech wan kaka sirikal, wanyalo decide to biro mira kaka kora biro ni, kata wanyalo tiya. To ka wang'eno ni nitiere dwaro mondo mi wabie mira kaka kora wabiro, to bende ber. And actually mane gimomiyo abiro ka, nikech ne waneno ka gik ma ji wacho samoro giwacho gik moko ing'eyo. Koro ne chuno wan at least abi mondo anyise ji yo tich mo the kind of job mosetimo. Nikech ang'eni gibi appreciate kwa nyiso kaka wajiso. Turu moro na manyi jaduong' to tama ni duoka godo. Ni Aaron Sani pod en such teach pod wawendi e media monde. Ng'ato biro penjo jaduong' ni to weche mag mibadhi osebedo kantiere chiegni ni public service boards te makalo kae iyudo kantiere ywak moro matin. Sama ni chamo office ni wacho ni achiel kuom gik madhi dinore magi en wach neri mar mibadhi. Ni dina diri usalwa koni ni wan kaka the board masani tiyo. Waweyo jo wariyo manie wachi ni kocha. Wasitimo maber ahinya. Makati penj mana jo Homa Bay County, jo mojudo tich go, kata jo manjatin yudo tich go. Ibiro yudo ni onge nyathi kata achiel mane okawo pesa kuome. Mak mana ni Kenya inyalo confirm. I will confirm. I will confirm nikech ing'enia ka ng'ato chiwo pesa to winjo wang'e to ka koro ng'ato komisowa but systems mane waketo ok ane ka nitie ng'at mane chiwo pesa. Anapani systems manyalo dino ne ng'ato nowacho kapo no dina gimoro gari mane momiyo wacho niya anyalo mana wacho ni nitie ka winjo kata ka nitie allegation but adwa koni ni system mane waketo onge mbadhi motimore. Haron mibadhi ok nobedi e Homa Bay County malocho utho e tijege komi board has to bende ok nyal biro timore nyaka chieng' kaka nawacho mago kwechena mago weche miwacho koda ka gi moluor Elijah DC Kodo live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Iwacho ni ok nyal timre pok otimre bende ok bitimore. Haron ing'eni wasebedo piny kaka the four commissioners matiyo sani kendo wasewuoyo gi our secretariat marwa and was sense of watchman mibadhi of Bedes Public Service Board ma onge yo mara mara ng'ato nyalo kawo godo mibadhi. What we oversee ni one gi systems and structures matiyo and ma ok nyal mondo mi ng'ato ng'ate employment without consent of other members. Jogi structures idino completely. Well, human beings to wanyalo wacho ni dhano nigi pache but kaka wan kaka commissioners matiyo wadine inyalo wacho ni ji adi madongo ma usendiketi nyaka ne uchaki. Ang'eyo ni kwano ji 278 gik inyalo bedo matek kata ji 180 gik, lakini samanya wacho ni key positions musechiwo nyaka ne ubeti tigeni wage. Aro ning'eni County Public Service Board tiyo koluwore kaka mpango en.
sama wantiere we wadwaro ndiko 6 chief officers. Yes. Ne wasetimo shortlisting. Yes. And anytime obuluongogi for interview. Yes. Mother the key senior positions, yes, in the county. One day of late. Majimi achiel. No, one day ko ne one day ko kendo county attorney, director of inspectorate, togi enforcement officers. Unfortunately, Joama kuncho the court. Court no stop further work on that job. Koro mapodwa rito wa hope ni ka court case rumo koro be in our favor wa provide. Be unjo muluoro court case tero. Waluoro kabisa. Tango miyo pod ne antiere ji adek mane odhi e court to ka giduogo kono sicho court onda mondo bigi jabiroge tich to giduogo tich rum. No, mano is not right. Yes. Ingeni emomiyo awacho ni kitie sirikal. Yes. So I think I was taught in administration, when you are in a position, you don't enjoy the privileges of a commoner. Yes, yes. Or in any position, to ogingeo the position. Yes. They are behaving like a commoner. Koro inyalo post anything, yes, which is not right. Yes. But one of the thing already anybody. Yes, yes. Age, documents are there. Yes. Jomoko ni office, out of the office because of chick. Yes. Koro kagidwaro ni mondo with public emotion. Yes, yes. Giwacho ni wa respect court order. Yes. Magimatimore ni gima chiko doho mogolo joge office moyo pod ginoko. So do no wacho ni gibed out of the office. Yes. Gibed oko mar office. Yes. Nyaka kesu. Legacy mari mibro weyo kata ngomi keto mahina hinya e public service board. Hold that thought live e Chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Elijah DC kod wuod karachonyo kendo jakomno ero mar Public Service Board ma Homa Bay County wachona ne Haron gige komandikore kor mbui nyalo bedo miriambo to wan kod otese, wan kod adieri kendo wan kod thor mar wache ni gimoro amora ni kare ng'at ma onge office en ng'at ma onge nikech chik. Ang'o mano dong mane pare godo kaka jakomno ero mar Public Service Board molo chotho ang'o ma gidwa timo ne county ma Homa Bay kachiel to giweche gi kibeni mag doho nyakwa chakwa dogo dugi kendo live ilo ni Haron Otieno. Tielo Mario mari Chenro mari mar Kuku Mar Wach live. Elijah DC kodo gi omako godo dhoga sama ne akawo break nero aneno penye into jaduong ng'ama muol to bedo fam nyisa ni Haron sama chopo intio ne jopenya kibedi ng'at monyono kamo tiende mondo mine ni gimoro moro odhi makare kaka idware kod kako pange owacho weche gi kachiel e tipo achiel kane penyo na Lolwe TV nikech gini en marwa jaduong awagoyo break se mano loso weche gi kumago mibadhi watiyo kod weche gi mag luoro doho mana penye to be luoro court to wacha ni uduwon uloro court order. Court order mano biro mane mulo ji adek yeki. No wacho nango mondo ja Homa Bay mane ni sani ongeni maya diri to ma miriambo jaduong. Would John unfortunately ni okati no court order. Yes, yes. Da wanyalo timo gi. But koda nyalo oro ni yes, yes. Court order no wacho ni jogo bed out of the office. Yes. Nyaka case. Yes. Case poko. Yes. Koro actually mano court order mokwongo. Court order, court of appeal, yes. Court of appeal, manotima preliminary. Yes, yes. Mano wacho ni jogo bed out of the office. Nyaka case go. Okay, that's it. Yes, then yes, some members of Homa Bay County, yes, or major Jomokonodia Court, yes, ni advertisement, mano they go yes, enforcement officer. Director inspectorate, yes, county. Koro pod kikwa keki yena mondo kikwa keka ikimokario giki. Koro court da mokwongo no chungo jedegi kimasane ginoko mar office ke chik kaka court dwaro. Yes. Benitiere moro mane chungo tiju bende kaka nitiere court order, yes, mane jomoko chako di office ma ok jos member. Yes, yes. Pata paro ne gitiyo kanyakla. Yes. Mano owacho ni no request. Yes. Ni mondo was stop. Yes. Recruitment exercise mar enforcement officer, county attorney, director inspectorate. We respect the court order and we are not doing that job. Yes, yes. Ma gima no kwero ni kikutenki okwatem. Yeah.
onge barua moro amora mosebiro matamo tiju kada matimo chungo. Well, your anti-corruption only kono barua Yes. ni mondo wa stop everything. Yes. But we wanted them to go to court to stop us, Yes, not yes. them stopping us. Iparo ni gionge gi teko mar chungo kapo nono gi Well, chiko samoro Kenya wa operate the law. Yes, yes, yes. Ngata madwaro legal redress. Yes. In court. Barua Including margi anti-corruption. barua margi ne wachang'o content mar barua gi. Barua ne wacho ni wan kaka ne wan three commissioner. Yes. To not your three commissioner. Yes. No one competent to work. Yes. But unfortunately, mmoja wasi you one for commissioners. Yes. But Aaron, ing'eyo ni chik to ber. Yes. To chik protect everybody. Mhm. Koro an waneno niya, ka ng'ato nitie madwa interpret chik, madwaro ni mondo interpret chik, kik o interpret chik kende, odhi e court mondo interpret. Kose interpret ne, ka court order wacho ni yes, Yes. jogi kaka gin gi ok winjo gi ti, wabro stop that job. To ka ok gi ng'ato dhi e court, unfortunately will work. Yes. Yeah. Mama no unun kare gi No, will work. Ka ng'ato kodhi e court to stop us, will Yes. just work. We say when you need Nikech ing'eyo ni be e pinyni, Yes. kitiyo gi joko confidence, EACC osedhino e court koso podi. ok idhi e court. Okay. Yes. Nitiere wach nero mar advert mancha ne uchiwo mar ne lando county position, county attorney, Yes. ne laro ward admins, director, inspectorate kache kod en state mar chalo nade jopiny gi bende kuji tich. En ni court no chunge. Yes. Koro pod warito, we are told ni a court ruling nyalo bedo tarik 10. Yes, yes. Whichever the ruling will cause we Yes. take, Yes. wabiro respect. Ka koto tamo wonde ni koto biro tamo. Yes. Ang'o munyalo biro timo bang'e ka koto Well, kaka board and kaka county, Yes. gwadwaro services, Yes, yes. wanyalo dhi appeal. Mondo appeal, okay. Ne nikech imagine, Yes. Aaron, Yes. gigi gineno gik matindo to gin gi fari ching'e fe. Ya mano me Wadwa wacho niya. koto jopiny nikech ma area guru County enforcement officer Yes. ema support revenue. Yes. Sirikal dwaro revenue mondo Yes. otim godo services. Yes. Ka waonge enforcement officers, Yes. revenue ok wanyal collect. Awinji. Iwinjo ka ji ywak ni Homa Bay is not doing well. To ne wayudo revenue maber. Yes. Koro ka county osechako tich, pango tiche, mondo rik enforcement officer, mondo wayud revenue, jomoko dhi ochung'. Now, Yes. the matter is in court. Yes. Wan me wabiro rito mondo court odhi. Mapino be okora no wadhi malach wadhi. nikech en gino mane mbele court. Yes. Migosi DC kodo ng'ato biro penjo ni iparo ni chung' mari motegno mar kedo kod mibadhi Yes. koso en tiyo marach momiyo weche dobe ne dwa yware ng'ane gino tim kama wan ok tim kama iri. Bottom line, ang'o wuon masamoro en issue mantiere kar kae. Aaron, ing'e ni wan watiyo ne jopiny. Yes. Chapter 6 of the Constitution Yes. wacho maber kaka jatich sirikal owinjo ti. Integrity. Mane gimwalo. Yes. Joma nyalo jajwa Yes. gin jopiny. Aaron, wan watiyo ne jopiny, katiba tiende kare auchiel loso weche gi kumiluongo ni integrity gi dhombogo kata ratiro mabedo kuom jatend gi kuma in office moro amora. Mago kwechena, mago weche mwacho koda ka gimoluor Elijah DC Kodo wuod Karachonyo live chenro mari mar Kuku Mar Wach kendo jakom nero mar Public Service Board e Homa Bay County. Jaduong' dana moro ne ni sani eri kwara mo ne ni sani eri. Gima kizungu luongo ni State mar Public Service Board ochal nade? Un kar kanye utiyo koso kuti koso nango jedo. Aro wacho ni Aaron, Yes. as we speak, for services mar county service board, Yes. nikech jakom mani nitiere to gi CEO ni out of the office ya one member, Yes. out of a court process, a legal process. Yes. Koro as the board waonge jakom sani. Yes. To as kaka members of the board, Yes. wa operate like on rotational. Yes. Manyalo wacho ni so and so kawuono bedi mondo maknwa kom. Yes. Nikech chik ok oyienwa Yes. kaka an bedo jakom, Yes. ka jakom onge. Yes. But tich mar board to nyaka dhi mbele nikech wa meet the quorum. Koro ka tich mar dhi mbele, wa discharge our duty. Koro wa hope ni ka jopiny ka chiro kod ruling obiro, wabiro serve jopiny maber. Ing'e ni Aaron, gini kodo kata members of the board ok hinyre, kata governor and other people were suffering. Gin nyithindo mano winjo yud tich. Gin revenue mano winjo be ni bedo collected with the support of enforcement officers.
gin cases mag county ma county attorney owinjo bed ni defend a county legal mowinjo bed ni timore kaka igichung' raia menyo ok to ng'awach ni kodo winjore kodo chamo misara to an be ok anyal bedo e tich to achamo misara to kati ka obiro penja ni kodo account for your days mane in office to katiyo ere gima dhi nyiso dana moro mane nyisani eri inyalo nyise ni udhi tiyo maber mbele ka eri gimoro mantiere sawa Aaron wan gima nyalo wach ni gima nyalo stop wa en court order the future mar koro wabiro tiyo maber the future mar Homa Bay County Public Service Board is strong, is sound. De wahera ni keso kata kati colleagues wakaduogo to giduogo wati ka keso kurumo in their favor ka gibedo dispense with womedo wacho moko mondo wati kech mani gimoro depende do ni seche moko unyalo chopo kaka ni kwa ngato awuya ni tabu mang'anyo sebedo kantiere executive ma Homa Bay osebedo ka ywak bende ywak assembly bende na uno wang Homa Bay County manyalo chino wato karwa kairi wan jok mokwemos manyalo tiyo maonge tabu mara mora jaduong bottom line be usemanyo jogi ekibe usetemo loso ni jokama wawiwil gi chien watiuru wakonyru Homa Bay County kinyo kamera nitiere jaduong iwinjo wuchon ka ng'ato ni oko mar office court of court process kodwaro negotiate otimano awinje kumo golo cost case that's how it is koro kajo ka diponi gidwaro negotiation if that's the option the option is gidwaro negotiation with the KP but or give negotiate with the board the board jok manogolo jog office and county assembly mano impeach gi the governor only exercises duty. The county are going to use it. A scorecard, Mary, 0 to 10. The public service board. Whoa, for now, for the period we are working, we are 10 over 10. 10 over 10. Yes. When you are par, we are par. In fact, the most chanda in court cases. Very far. Mano mangisi munsawa kada gidire kada. Oh yeah, okay. Gisi chano give me one target wakakane wadu. Gimora mora mi dwa wachi ni rima public service board ne Homa Bay County King Camera TV Kenya ka page 2022 intiere ko sin kon ba. Yo Homa Bay County adwa wuyo kodu kaka jothuma. Obedu patient cases can be court to one who been out of our hand. Obedu patient. Ore. Mo mane court order ko touch wabro timo tije mok nyal timore because of court order wabro respect court order but I do emphasize ni what you need your pain and one wabro stop our job and I think this would be maungi jo ngato to understand can it be a court order nyama bro chungu ngato budong kata gibejo anti corruption they can only give advisory role ni wane nini to kagi feel you are violate the law. Let them go to court, stop us from working. Can't anti-corruption will be the order tomorrow. I will respect it. Will respect it. But without going through the court, I don't think they are not fair to us, and they are not fair to us. 2022. DC code no manyo komne mara karachwani 2017. Iduoge pa ko society re kanya kachen. Aaron adwa ngisini Abdo Bedo MP 2022 August. That is not questionable. And wasi work jo karachonyu kendo gisiye ni kod wadini. Imo kwadwar sani wadwaro tieko wach mai wadwaro mondo wakal katiba ni kech mayro katiba ni ber nyalo konyo jopiny an gima nyalo kwayo oganda wa mag luo to gi ng'ata makato oganda ma luo mawinjo dhok matiyo goni wagolu katiba ni mondo wapitisha katiba ni mondo counties with 30% not less than 35% to the county bro miyo county dongo en alach gimonti ilungu ni irony iwacho ni dhano wigi wil gi siasa gi sani to county miwuoke komar governor ilaro kagima yiero ntiere kiny jaduong ne wasebedo advice gi jakom maro mar gi party leader kaito wa biro Chala mowacho ni jiwere gi campaign sani wa focus our mind on wach mar BBI aparo ni jowagi matimoni ketimo makosa
dwe mar aboro higa manyien in jaod bura makara chwany. Mano is not question. Okay, wach mogik ma samoro kanyisi. Director mar Alesa Fanisa ni nyaka watiek program nyeri. 30 seconds kinyo kamera ntiere jadwaro. Thank you Wach so moka much. penjes. Erokamano radio nam Lolwe. Ma Lolwe TV. Lolwe TV. Yes. For miya thuolo mondo mi bed awuok jopiny. Dwoko erokamano. Adwaro ni joluo wa wating'o joma maber. Jok manie public offices wating'o joma maber. Nikech wadode ma duty. Erokamano. Watiuru maber wan jogi eko mantiere offices eko mag sirikal ka wang'eyo ni wan mana jotich to kwan ruodhi onego bed ni lamo. Nyinga en Haron Otieno. Bedi Otieno maber. Wachako dogo watime kendo chieng' machielo migosi Elijah DC Kodo live e Chenro Mar Kuku Mar Wach. Thank you so much. God bless you.